Ka wadhi nyime kowere gi weche machal kamago ni Doho mamalo dagi chungo chik manyien manyocha oketie kogno gi jatend piny Kenya William Ruto mar siro gedo mag udi manengogi oyueyo. Jang'ad bura Chacha Mwita kar mano nyiso jochwal ng'ur mondo mi ochiw milome mar burano ne jogo duto monywandi e burano. Ng'ur mar kwedo chikno nyochwal gi jo Kenya moko kotelnegi kod laktar Magare gi keny. Jal burano yango ni en adieri ni burano omulo weche mani kod pek kendo winje mapiyo ka jogo monywandi burano mindala 7 mar chwalo duoko margi ne Doho kendo ibiro chak winjo burano tarik 16 dwe mar 5 higani. Matimore ko gai mar Doho Martha Koome to kichore gi chien ni weche matude gi wach ni bad migawo mar Doho noketo winjruok gi piny owacho mar siro chik mar gedo mar udi manengogi oyueyo. Koome wacho ni oonge kama ne do winjore gi sirikal kar doko ni jatend piny ne temo lieko wach makamano. Is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment of the court that gave directions on what needed to be done to create a framework on how to administer the housing levy. And what he was telling Kenyans is that the executive has complied with the directions given in the judgment to come up with a framework, which is the Housing Levy Act. I would like to assure Kenyans is that the judiciary was not a party in that matter.